Jakom riwruok jotend skunde mag primar pachoka Johnson Zioka dwa ni piny owacho bwo migawo mar somo chop singo mar neno ni giyudo jopuonj moromo mabiro puonjo jopuonjre mago madhi donjo grade 9 higa manyien. Koloso Mombasa romo mar higa ka higa mokelo kanyakla jotend skunde mag primar pachoka, Zioka kone gin kod geno ni piny owacho biro chopo singo mar gero classes 18,000. E kindeno gipako okang' mar piny owacho chako chwalo buge mag grade 9 ne skunde kod omenda mag siro somo magiluwo ni wang' ni negiyude wang' sa. Romono biro dhi nyime thuolo mar juma achiel chani yawa yanga kiny tich ariyo gi jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba kaachiel kod jotelo mamoko mantiere sekta no mar somo. Grade 9 classrooms completion. We are working with the government to ensure by the end of this year every school has got room for grade 9 learners. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday. And as the time comes for January opening of schools, we expect those teachers to report in schools. And I want to appreciate the fact that this year, in the second and third term, capitation was flowing to schools in the right time. That is second term and third term. Specifically talking about junior school funding, came into schools in the right amount, in the right time.